iyudo ka kantie chandruok e family kata kantie chandruok modonje e siasa, tineno ka koro kanisa ema koro dhano ringo dhi manyo kony. Emomiyo ipenja penjo maber ni ka society, waneno ka society wa en koro chomo kamarach kano chomo e bugo, to koro kanisa ni e kama ji dhiye, ji manyo kony, gidhi rango ka kendo giketo chunygi maber. To gimomiyo awacho kama kendo jadolo osiro ni Pentecostal and jadolo kendo be we awache ni kanisa mar Anglican noyudo siem mager sana bang wach manotimre Bomas. Kantie the Archbishop none ka nene process mar unganisha IBC and all these things manotimore, lakini aparo ni Anglican kendo yudo each space. To kenda aunga mkono ni Catholic, Methodist, Anglican ginde kanisa mose bedo ka kanisa mose chungni ratiro. Kendo gin kanisa ma oyudo geno sana kum jo Kenya. Koro gimane no ni kaka wacho kachako ni jamii rango kanisa kagirango konyruok mar chunygi. Kendo kanisa sani oribe ni chung nikech ji ogeno ni kata weche makori neno kakori ibago alamgi. Era winjo ka jadolo wacho ni nitie alam ibago ni koth ochwe, ni Nyasaye okonyo weche mek oro gi ngaji. Kendo nitie alam makendi bago ni wach mar economy. Nyo wacho nyono jatend piny wacho wach economy, wacho ni en kaka jatend piny koro kaka ne odonjo kodonjo to koro o reduce borrowing. Ineno mai gi manyisin kendo kibaga lam isoe weche moko makendo chando chunji ke ji odhi mondo lem ni piny. Koro kendo kichako wacho ni in wach mar uchumi ni en mana mari, kendo ken mar jopiny, kendo ken mar Central Bank, ineno ka gini chando chunji. To mar ariyo ni Pentecostal kaka Reverend owacho ni ok wanyal bedo gi kanisa ma independent ka kila weekend en wach mar harambee, to josiasa odhigo harambee kanisa gi kendo gitingo envelope ka gitieko kanyo to barua gimi jadolo gimi jogi. Ere kaka ani kwed akaduonya an jasiasa kendo ani kwed akaduogo nadi. Kendo kanisa kidonje kaka jasiasa tido ka koma mbele ngani altari opogore kanyo. To koro bang altari to ineno sitting moko ngen jasiasa. Oken kata jomo dhi manyo konye e kanisa. Koro gien gik moro benwa wacha yanga ni siasa ma Pentecostal kaka jadolo osewacho ne en siasa mose bedo gi corruption sana. To kendo kodhi konyo jopiny. Wachomo kamarach kaka jo Kenya nikech the more waneno kata ka registration mag siasa mar churches gi ogin ka registration mabendo chomo yo. Iyudo ka kanisa osebedo kanisa makende ne wi bakanyo kendo ji olema kendo kiny moro bede hall moro kendo chaka koneno ka regulations mar kanisa gi gin regulation mabe gineno ka gidhi bago yo sana kendo josiasa kawa advantage. To be gin ngema nyisin nyadendi Joyce, most of these politicians begin reverends ma begimenya kirani iyo nen reverend doctor to king kendo jombo odbura inen nen reverend doctor to kendo king kendo ne parastatal. Koro tek kanisa senywandore gi siasa mori ben sani koro kaka wabed ni wase bedo ko wacho ni there must be separation of powers, a judiciary, separation of powers, a executive, separation of powers, a parliament. Nakawa nini kanisa or beni separate powers. Koro any moral compass ma society morango sana. Toka wantire watch separation kanyo